Kaunti ma Kakamega ni tielo mogik mar yango ka tudruok moyiedhi mabiro konyo jopiny tudore gi sirikal kendo yudo duoko mapiyo ka gitiyo gi lai mar tudruok manono mibiro keti bang' ka tudruok manosechako tich ayanga. Sirikal kaunti no notudore gi riwruok moro maluongore ni Childline Kenya. Riwruok no mamiyo nyithindo thuolo mar golo lipot mar rocho mar ratichgi ka gitiyo kod lai mar tudruok manono mar 116. Kamano bende jotend kaunti no oyango ni paro no en achiel kuom dwaro mar kaunti no mar bero yore chwalo dongruok ne jopiny, keto e lela lai mar loso bajet ka achiel kod keto ayanga yore mag tije e od bura mar kaunti no. Kotenore kod tudruok no, sirikal kaunti no bende chano mar yawo mbui moyiedhi mabiro neno ni jopiny olalore makare e kinde choko paro kuom jopiny. The county government is at the tail end of launching a call center. We already have an office. We also already have a number. What we need to do, that will be done in the next couple of days, is to train our directors so that they should be ready and more informed to handle issues that members of the public raise. We are really committed to ensuring that the public get involved in our county programs, projects, and policies. We first have to appreciate the Uraia Trust for supporting this initiative for the people of Kakamega. And Kakamega is setting an example in the Lake region by coming up with the policy in public participation. We have seen a positive response from the county that they are ready to work with the community, the CSO, the women, the youth, and the PW. We are hoping that with this initiative, the county government of Kakamega is going to improve on feedback mechanism, especially when we have memos and petitions being written to the executive. It has been taking long, so we hope with the introduction of the digital platform, the call center, we will be able to get feedback on time.